Chigni jeneno Malulu TV ma en chenro mar twak ei weche manyien. Watwak e weche manyien kaendi kapod wadhi nyime dayo dho jogo eko ma bende chung' kuonde mopogore opogore, gichung' e kombe mopogore opogore mondo gilernwa kendo ginyiswa paro ma gintiere godo. Paro ma gin gogo eko konyo gero paro mar jogo ombulu kaka gibiro go ombuchgi koromo e kindego eko mag ombulu kilo mondo mi koro winj dwondgi achiel kachiel. Adhi tachielo nidi kuom sani thuolo mok lach ahinya an gi wendo machielo mabeyo wantie go e twak weche manyien kaendi kawuono en wendo ma pok obiro ga lemowa kaendi omiyo abiro miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge, onyiswa ni en wuod kanye, onyiswa ni to kaunti mare en kure ka onyalo, to sani endi en ang'o ma otimo e boma ma Nairobi kaendi. Amiyi thuolo ni endi kama osegodo ni misawa. Erokamano Nick. Machiegni ahinya e chenro marwa mar twak e weche manyien kawuono in e wendo. Koro thuolo ni en mari mondo ifulri ne ogandawa mondo ong'e jogo mok ong'eyi. Mokwongo daher mondo amos oganda mag joluo duto ni misawa. Kuom nyinga iluonga ni William Branham Muga. William Branham Muga ni jakano ahero Kakola. Aja Kakola. Mwalo hii piny tie nam Kisumu County. Kakola kacha chande tie nam koro idhi yo Nyamware. Nyamware nitiere Kobura. Nyamware nitie Kobura koro wapakana. Koro wapakana Kadibo gi Kakola koni. Koro mane county na Kisumu County. To gisani tajadak Nairobi ka. Adak e boma ma Nairobi ka. Constituency moro ni Kibra. Bedroom mar baba. Midendo ni Sarang'ombe. Bedroom mar baba. Baba no akanyo gi nyaparo sani gi wiye. Polo mani bedroom mar baba na. E gwenge mag Kibera. Kanyo wanyalo wacho ni mondo ng'ato bed gi divergent opinion, kanyo wan gi total loyalists. Jogo mok nyal pingo Raila. Konyisgi ni lokri koracham to gibiro lokre kuka gibiro penjo bang'e ni to walokore nang'o. Ka en right turn and right turn. Ta en right turn. Okipenjo baba ni to baba mo mipenjo kama. En penjo no ipenjo kanise lokori. Kowacho ni ringi to en ng'wech. Iringere magara kumidhi kia. Kumidhi kia idhi penjo gi mbele ni to diek to nwachomo kanye ni. Koro en bedroom ma mondo ng'ato mondo donje. Ok ing'e ni kaluowa kachiene kuma ne ng'ata ok nyal donje yo mayot. Mano kama nyaka miluor. Koro king'iyo kata mana gwenge mag kaluowa dhano nyalo wuotho aoyaye, ng'ata nyalo donje. To Kibira kanyo mondo iyud ni ng'ato donje mamuom en tich matek. Ok en gimoro mayot. Koro miyo en kachiena mar baba. En kachiena mar baba. Kanye mobutno e. Onge wach William Muga machiegni ahinya e chenro lero no gimomiyo en kachiena. Anwalo kabiro kaendi en kachiena. Koro to idak e Kibra kaendi. Ang'o matimore e Kibra? Ang'o mitime Kibra? Kibira an jadak. Ok ing'e ni Nairobi ka iluonge ni en puodho mar kite. Ma koth goyo kite to kite nyuolo pesa. Emomiyo adak Kibra. To bende ber kaka oganda iwacho ni kata itiyo mana kamoro tidak kuma oganda uthothi. Kanye ma unyalo bedo gi common interest. Kudwaro pango gimoro to pange kaka jodala e yo moro ma emiyo wanur kanyo. Ok odwa mix up mang'eny nikech piny pod rach. Koro pod nyaka wabed kaka jodala. Kosopo sauti eno to wanyalo kuotho wacho ni omera otek gi kamoro ka. Wachomuru kanye. To wanyalo choko paro kaka oganda nikech wan gi common interest. To koro bedo mayot. Upogore gi kwadak gi oganda moko ma bende jolibamba. Oyo wach mana kaka ikete. Koro in sani endi en kinde mag yiero. To kane wagweli kaendi ne olidhnwa ni in bende ni jago ma olap dhoge jurni. Olap dhoga ndong' ne kom mar Alensi ma kamoro ni Sarang'ombe. Ok ing'e ni bedroom bende duong'. Nitie otanda, nitie kabat moro kanyo matin to baf bende ni e iye. Koro wan ma wantie otanda. Wan e otanda mar bedroom ka. Sarang'ombe ward. Sarang'ombe ni ang'o ji tema Kibra. Asema yudo ng'ato achiel kende ma makina. Ji tema do chung na Sarang'ombe. Kuon mo pe uwe ni ji namo. Ok ing'e ni bedroom duong' to nitie kuonde ma nitie mixed.
iyudo ka Makina kachacha jowa ma jotok Odera ka opong'o kabisa. To Makina achiel no bende jowa ma iluongo ni Wanubi bende opong'e. Koro iyudo ni kama pure breed nitie en mana Sarang'ombe ka. Mane kuma oganda luo go e tach. Koro jiter en mana kanyo. Maji to kwani Kibra constituency nigi 4 wards. Yes. Nitiere Makina, nitiere Lindi, nitiere Sarang'ombe, to nitiere Laini Saba gi Woodley. In fact gin abich. Koro iyudo ni magi are mixed up. Koro ibiro yudo ni kuonde go yudo kata ka jotok Odera moko chung' e Okuyu moro chung' kamoro, Manubi ochung', ting'e ni mae en wang' liech mar jodala. Koro iyudo ka jamua ok nyal biro ka e yo mayot. Okay, wache te pime maber omiyo idwaro kono mar Alensi mar Sarang'ombe ward. Mana dia. To William, ang'o misetimo ne jo Sarang'ombe mondo mi idhi peji mondo gibende gisiri? Gik manyalo wacho ni wasotimo, kasotimo. Ma in iwuon kaka William Muga isetimo ne jo Sarang'ombe. Kata kwa jo Sarang'ombe abich, nyiso ni to William Muga watimo kama ni adiere ma watimo. E Sarang'ombe ward nitie achiel ariyo adek moko manyalo kwano nasotimo. To kanyalo wacho ni gidongo ahinya, gin man matindo nikech wan jok ma koka chako. Gika ok anyal piem gi ng'at ma samoro osedak e piny ka higni 60 mokadho. Dhano nyalo ni gin to koro gisetimo mathoth moingo. Sarang'ombe kanyo yudo ka weche thothie. Onagi ogo e tach kanyo, to kanyo bende ma bende wanyalo wacho ni piny bet tekie. Kech jowa ma yuto gi tin ng'eny gi odak Sarang'ombe kanyo. Ting'e ni kuma joma yuto gi tin odakie, iyudo ka tabu ng'eny. Kata mana luora mar kuonde ma gidakie iyudo ka ok en kumoro mochomo yo. Koro kech thoth, to cases mag mach bende ni kanyo. Cases mag timbe moko ma bende ok beyo ahinya bende iyudo ka ni e iye ka. Koro achiel ariyo adek moko manyalo bedo iye ka kaka nok mar pi. Iyudo ka seche moko wanyalo riwore gosiepe moko matin to wacho ni wanyalo kele pi moro kata mana tank achiel moro ka okony jowa ka dipo ni piny obedo matek ma koro taps odhi dry. Seche moko ka mach omako jomoko to wawuok oko wacho ni mach owang'o gige jogi. Wamanyo ngede moko, wamany chiemo moko matin. Ka dipo ni mabede moko wanyalo yudo kwatiyo gi osiepe wa moko bende. To wakelo negi to moko gedo, to ginyalo nindo, to ginyalo yudo kaka bende ginyalo chiemo. Koro achiel ariyo adek matindo go wanyalo kwano ni asotimo kwariwore gosiepe na mamoko. Ok anyalo wacho ni anyalo time as an individual. Kech pek no bende iyudo ka thoth. Ong'eny. Iyudo ka samoro ute wang' ute 20. Iyudo ni ting' no nyalo bedo mapek ma jatelo achiel ok nyalo. Koro ago mana nyaka riwre gosiepe ni omera gweng'a gimoro ma kama otimore. Biure walwedo mondo jowagi onene gimoro matin ma inyalo kwan. Kamano adier. Koro sama koro wadhi go niendi, nominations mag Nairobi Bogo Timo tarik 21. Ilo mondo mi jo Sarang'ombe ward odhi opuodhi gi jomoko bende ochung' godo. Mano adier. Ilo mondo gitim kamano nang'o? Gimomiyo daher mondo gitim mano nikech mondo nabi e pap naneno fuok moro kantie. Nok en mbanya. En fuok marabet. Ng'eny gi mumukre modong' kibanda. To mbanya to en gima ondisi maber. Gima ondisi maber. Man gi kama matin. Kabisa. Na maber. Kamari ma in godo no. Koro naneno fuok maduong' kabisa. Iyudo ni City Hall ka, my capital city. To nitie tije monego bed ni MCA timo. Mondik Constitution, County Governments Act number 17 of 2012. Tiyudo ka kaka Sarang'ombe ne chal, ochala chala kaka en no, kata mana lokruok moko minyalo kwan, manyalo wacho ni county government otimo. Ok wanyal neno. To representation to nitie e assembly. Manyiso ni nitie ng'ato ma ok tim tije ka. To kata ng'ato, dhano kosebedo ka timo tijegi ka.
Koro miyo nwang'iyo ting'e ni seche ma magi ok timre to wan kaka ojende mapod tindo ma koka dongo wan mwaneno matek. Wan ma gigi biro nwa directly. Kech kaka uchumi bende medo idho, piny bende medo bedo matek, tiyudo ka koro basic services monego bed ni county miyowa e kor gwenge kuchocho ok chopi. Wan mwanene mokwongo. Koro iparo ni e alensi kaendi ok winj duondo motegno kosema? Ok winj duondo motegno. Nitie kaka form of yiero moro mosebedo katimore karwa kanyo. Ok ing'e ni kachacha bedroom. Nitie style of yiero moro mosebedo katimore kanyo. Kachacha notion moro nosebedo kuom ndalo mathoth ni soldiers mag baba. To kuom adieri iyudo ka ok gin soldiers mag baba mar adieri. En mana keto kor ni wan soldiers mag baba, to king'iyo matut to bende iyudo ka ok gin jok morwako lep soldiers mag baba to chunygi giye ok gin. Kech baba ohero gik moriere tir. Baba ohero gik mitimo ma jopiny nyalo neno. Tiwacho ni asoja onego bed ni luwo duond komanda, donge? To ka komanda ohero gik ma jopiny neno, komanda ohero gik moriere tir, to soja to bagni. Mano nyiso nang'o? Nyaka bed ni soja ni en mar tim moro mopogore mapok none. Mako itimo wacho ni telo mantie sani endi Sang'ombe Ward ok ochung' motegno gi dwaro maru kosen mar duond bura mar ODM kosen mar? Ok ochung' motegno gi ng'eny gigo te. Duond bura mar ODM to kata mana marwa. Okuotho gi jolibamba samoro. Owadalawa karo dhi kuotho gi jolibamba. Nitie records mag kuotho gi jolibamba ma bende nitie. Ka ndalo moko wuoyi ma yande kiro oko e telo maduong' mar Nairobi kani. Kanidwa kire oko, ok ing'e ni komanda wa mar bedroom ma en baba nochung' motegno e kiro wuoyino oko. To ka nothiro iwe mokoni en odhi e bedroom mar joka mondo odhi okuoth gi ondiegino mondo gikire oko. Mano nyiso ni okuotho gi jolibamba. Mar ariyo, jowa bende yudo ka koro tich tiyore manyap. Tich tiyore mano dhi molonj. Level 3. Level 3 onge kata mana yath. Kata mana yadh malaria. Ng'ato kodhi to giminyalo yud kanyo en mana Panadol, paracetamol. Ma bende paracetamol is just a painkiller, ok en yath moro mochomo kuro minyalo wach ni nyalo thiedho ng'ato. Alworawa kachacha ok ber ahinya. Pi onge. Ero schools wan go kanyo. To services ne pre-primary education onge, nikech mano e gima nie under county. Primary and post-primary mano koro wene national government. Pre-primary ma en ECD mano wene county. Iyudo ka services gi ok dhi maber kaka onego bed ni gitimore. Ng'eny jowa gin jomodhi skul. Mano to kodwa riambo moso ojende ka wan kama. Ng'enywa gin jok modhi skul. To wang'eyo gima is expected from county. Wang'eyo gima MC onego bed ni timo, gima mbunge onego bed ni timo, gima senate onego bed ni timo. To magi ok chop kare. Kata kochopo kar distribution of bursary ga, iyudo ka dhano monego bed ni yudo bursary ni onego bed ni miyo resident makanyo. Emomiyo wadak kanyo. Nyithiwa mwadak godo iye kanyo manigi chandruok onego bed ni miye. To bursary bo onego bed ni nitie gimoro ni pro-poor bursary. Nyathi ma jadhier ma samoro somo e national school ok dimi siling 3,000. Mano hinyo nyathino. Pro-poor bursary. Onego bed ni timo distribution kaluwore gi circumstance mantie on the table. Ok inyal miyo the same nyathi jadhi school 5,000 to en ochulo fee 9,000 to ja national school cha bimiyo 5,000 kamano. Iyudo ka mano nyalo kelo tatizo moro. Neno ka gima ok okony jal moro cha. Tiyudo ka seche moko bende ipoge e ng'eruok. Ng'ane in wuonu nopinga, ino kamiyi. To mago nitie kendo it's open. Ok en gimoro mopondo. Committee moro award kanyo mochung' ne bursary disbursement. Bursary disbursement committee ma koro dew, ma koro kendo koro yudo ka koro NC matele weche. Mago jok mokawo sofuko te. Ok ing'e ni dhano en dhano. Dhano inyalo tur.
dhano be nyalo so ofuku. Tiyudo ka samoro jowa mantie komiti no bende nigi desperation moro matin. Koro konyon tiendgi matin to chuno ni nyaka giling' thi. Kech kokire oko samoro mano be magi kuonde ma samoro tegemea. Onge wach ilaro ma gik meno kok ni kare ging'eny kaka winjo iwacho matini Lawi wach ma luwi kaendi ni tich ok otire maler e Sarang'ombe Ward ine jatelo mantie kanyo sani aneno ka koro ilunyi kaendi tuoya maonge pi ing'e sama idhi gi tuoya to koro piny lich ing'iro laki to lit wi kwer to tim onge to nyaka lieli lielo to yona lielo ma lielo go Lawi ahinya koro wadhi ne indo timo nang'o gima koro tamo Lawi timo kech Lawi en MCA ma Sarang'ombe Ward sani makoro dhi e yiero ni kerni aparo bende odhi temo mondo mi oringo kod welo e ng'wejni. Yes. Iro timo ang'o mopogore mana mapiyo piyo? Kawacho mapiyo piyo abiro timo tije mondiki e chik mar Kenya mag MCA gin mana adek kende. To kopogore ga adek go, ei adek go koro wan gi matindo tindo ei gi kanyo. Wan gi loso chike, choko pach jopiny tere assembly, to ging'iyo ka pes japiny bende tie yo moro makare. To kao pach japiny mondo atere assembly, ok akaw paro nang'o, ang'iyo ni to tabu wa man kae, wan gi gimoro ni priority projects. Karwa kacha onge pi moro malong'o, dhano chandore ne pi kabisa. Kakao mano tatere assembly, tang'ini ok en mana karwa kende, kech nitie samoro mitimo legislation mok atim mana mar ward na, watimo mar county mzima. Ibiro yudo ni samoro Mathare bende nigi tabu machalo kamano, samoro bende kama yande Muki cha iluongo ni Kwa Njenga bende samoro nigi tabu machalo gi mago. Kunyo pi ok en gimoro matek, sinking holes ok en gimoro matek. Iyudo ka bende iyudo ka koro ok en expensive moingo kata mana loso ndara, en gimoro ma bende tije yot minyalo time e yo moro mapiyo to konyo jogweng' no te. Chiwo kisima. Adhi chiwe koluwore gi county. Ibana kisimbe dini pano iber gi Sarang'ombe Ward king'iye mos ka koro igo nyong'ong kanyo eno ni kisima ni kanyo adi mondo mi koro okonyane oresa ne chuny jogo. Sarang'ombe wan gi villages. Entie villages moko ma bende bet ni machiegni, ting'eni bende kata kwa sink holes tiyudo waketo tanks kamoro ma pi nyalo flow gi gravity to serve a wider area. Nitie villages moko manyalo share kisima gi, to nitie moko ma samoro ok nyal share nikech bor margi. Wanyalo keto kata mana adek nyalo romo Sarang'ombe Ward, nikech numbers bende ng'eny. Gin adek mokuny matut, ok mathany thany, machopo e water table piny kabisa. Ma ok en pi moro mani kiny to rumo. Watim nang'o? Mago nyaka waket in place. Koso mag yedhe osiptende man machiegni kanyo endo, mano nyaka bi ang'i matut mondo kik jowa chandre e weche mag thieth. To since karwa kanyo bende dhano nitie mang'eny ma yuto gi tin, to gin gi tuoche bende moko madondi dondi, nitie moko ma inyalo migi health cover. Nitie that provision. Nitie jogo manyalo gi tin kabisa minyalo mi health cover by the county government mondo konygi e yore mag thieth. Koro kata kotuo to dhi mana gi cover no tithiedhe, kata komedo mana matin lakini macha okaw the bigger part of it. Kopogore gi mago, karwa kacha jomosomo thoth to tije bende tin. Wan gi provisions mang'eny. Osimbo mar combalency no ok en aena mar bedi county assembly kanyo. Nitie gigo moko manyalo timo through lobbying, kwecho e yo mariek. En kwecho gi muolo. Wan gi Uwezo Fund, wan gi Youth Enterprise Fund, wan gi Women Enterprise Fund. Magi duto nindo ga ninde county ka seche moko. Kwa dhi wamanyo kaka wanyalo kwecho through the ministry, mwacho ni jowa gi chandore, andiko proposal moro maber, to pesa moro ikelo nyalo konyo a good number of youths, kata ka ginyalo loko ohala, manyalo loko ohala, nyalo loko ohala. Mosoriwore matimo ohala, wamedo mana margi matin mondo ohala no song mbele. Gimedre mondo ji grow, ji odongre. Kech beta mayudo bet emiyudo ka koro ng'eny gi temo mondo donje timbe moko manjore achiel ariyo adek moko, ma bende mano ok wadwar. Kech magi jok masomo go, magi jok madak go, ok debed maber nwa. Ok debed maber na kaka an
mbasgi kata jatelo kadipo ni gibi giyiera mang'eni gidhi yiera kaneno ka nyawadwa timo timbe moko mopogore mana nikech okoso gimotim. Kech iyudo ka sani direct employment bende bedo matek. Yande ineno hotel moro ma yando o advertise one position to ji more than 300 nodhi manyo tijno. Kata IBC ka ndi nyolando CEO mare. Yes. Maji 1,700 okwatich. Mano send a very dangerous signal ni kuma wantie kaka pinyo mar Kenya yore mag tich yudo kochochoni. Mano ok wanyal wuondore, ok anyal bukra na nyiso youth wadwa ni abro miyo tije 100 tang'e maber ni ke kata hotel emo olando tich to ji 1,000 apply. Anyalo mana nyiso gine kaso donjo tabro ng'iya ni loopholes kuma tije nyalo yudore. To kanya wacho ni 100 nikech anyalo dhi ni 100 tadhi bedo jamiriambo to aja Kristo ok onego timra kamano. To kadhi kacha tayudo ni 7 kende mantie. Dong'e ni mano koro chal ka gima thuora gi jote. Anego chunji bende. Gibro neno ka gima tendo jende bende entelo moro magala. Moko nego bedi. Koro ing'ama tin kawera. Ang'o ni timati ndicho kinyiso ni somo samoro in professional yo moro. Ng'eyo mano. To kata ka in professional ga ka wacha ni johala pod ne ineno ka nama pod tin ni pod iloso gi kata ken gi family moro pod tin kore ka piny. Ang'o moni wae mondo mi ikioni an komondi kore ga mondo kore bi kwajo sara mombe weche mag chung e kinde mowinjore. Ing'eni kata muma wacho maber ni ok onego bed ni neno ka richo timore tiling' thi. Richo no biro dong' e wiyi. Ko ineno richo sara mombe. Ya neno ka fuok mana wacho cha nitie. Omiyo kata tin to nyaka nyonra mana kode. Professionally ama professional. Ang'ama japuonj kendo japuonj secondary. Mapuonjo sciences ma bende igi tek miluongo ni biology chemistry. Sasa ni adonjo ne class to kendo koro mol sema koro wanyono kanyo gi nyithindo mapili maler kabisa. Anyway, mano ber bende ka ji mariek kamano bende donjo e agency mondo mi bende wayudo ka joma nitie kucha gin joma bende wigi ler ginyalo konyo kata e paro maliw. Mano en gima ber ahinya ka nitiere. Adwaro ni mondo mi koro wang'e ne wach mar ODM. ODM dhi certificate koso nosechiwe nikech sani koro ichiwe moko gi drisa moko ichiwo kinyi ne ogole gi e wodhot ng'ato be ni an magi nasekawo opinion polo be nitie migoyo mang'ama ong'iko migoye kaka igoye be onge opinion moro gi jawacho ni koro an man nyime ini neno nang'o nikech aneno ka saa adek ka gima ndo mayo wang'o to twak mit e ODM ka certificate osebedo kichiwe e yo mopogore opogore. Karwa ka to wasotemo dino wach mag certificate wuok gi dirisha kata yenda mbewa odhi wuok gi e dhot. Koko wuok gi e dhot dhi kele in public timiyo ng'ama imiyo. Karwa kanyo nwang'eny mokwongo. Nwanyisi mokwongo ni ne wan ji 39. To moko bende yamo lalgo e kore ka ma network gi bende odhi kamano. Koro sani wadong' ji 14. Ba bende ng'eny gi gino jende 10 gino jende ka an kama. 2 joma chuo bet dongo 2 joma mine. Karwa kanyo wadhi dhi yiero gimiluongo ni universal suffrage. But samoro bende party nyalo decide mondo luongwa mondo watim gimiluongo ni consociational democracy. Moro ma jogo ma bende oluwo kuonde mopogore opogore inyalo kel kanyakla to giriwo parachiel to parachiel ni kaka nyo time mabino. Timbe nyalo time ni nyisi no ndiek ling thi lakini mago be nitie mago e magin mago guro e manyiso ni goro ka goro pod nitie de ng'eny bedroom kanye ng'eni kisudo denomination ni ng'eni idhi na Dubai idhi luokri adhi mana luokra ka panga nena ni to ere kaka nyalo serve jako pango tich achalo ko pango tich. Koro iparo ni nomination ni ODM is falling apart. Ang'o timo ODM Jemuru kamoro amoro obedi Kisii obedi kanye Mombasa tema koro umukoti ang'o matimore? ODM en party maber ndi kendo en party marwa kako nagi to bende oriwo piny mangima. To nitie achiel ariyo adek nikech iwacho ni chiro ka chiro nyaka bed gi janeko ne. Koro nyalo yudo sama koro ineno ka baba koro dich ni. Sani ing'eni nitie gik moko mang'eny moko nyal ng'iewo ODM party ka.
koro we mana e lwet jomoko. E lwet jomoko ni biro ka jomowe lwetgi gi be samoro dich manyo positions gi achiel ariyo adek moko. Koro nitie spanner boys moko achiel ariyo e iye ka madwa noketh gini. To mano ema bende wadwa aher ni wakwa jakom kaka party leader mondo ng'e ni gini matut, mondo kik gini keth nying party. Kech Disemba higa mokadho, dwe mar 12 kanyo ne wan kamoro kaka yudhe matindo manie Azimio, iluongo ni Azimio Young Turks. Ne wan gi baba tarik 25 thur gi Bondo. To nowacho gimoro ni ok odwa gimiluongo ni negative publicity. Ok ohero gimoro ni kao ODM tibake chuodho. Machunga ko bake chuodho to kochal machunga, ochalo gimoro nono. Kendo koro yudo ka nutritional value ne cha bende koro ok bi neno. Koro wambe dwa her mondo wakwae mondo ng'i gini kendo matut. Kech nitie kudni moro achiel e iye kama dwano oto ring'o ni. Onge wacha kubro time une mung'eyo une Azimio kanti bende jomoko be chungi parties moko mag Azimio Sarang'ombe. E Sarang'ombe nitie ja Azimio ochungi party achiel miluongo ni DAP. To mano bok tich matek ahinya e bedroom. Nikech bedroom en gima itime gimoro adi. Kachien en gima itimo gimoro achiel ma bende ong'ere piny mangima. Mane kaka idhi time. Onge wache. To adwa ni mondo mi koro seche ma donda kama kani ade kama nyindi. Adwa ni mondo koro imiane king'iyo siasa mar Kenya kama wadhi. Ina ka ochal nade nikech opogore gi kinde siasa moko te, onge mahu, ong'ich ng'ich, onge ndhadhu, kose en ang'o matimore? Siasa mar Kenya anyalo wacho ni pok omako mach ahinya. Dhano pod oluorore. Ji dwaro dore ngum ka lakini pod ng'ato ng'iyore ni to ng'ani kagoye kama to bino nyalo gwe tienda magora piny. Koso nyalo maka gamen. Koro dhano oluorore. Lakini kasome bende maber. To kane pek maduong' ahinya ma jakom nyalo bedo godo. Nikech ka en luoro piny to luoro piny gi rombo. Moketo diere. Kwa somo Njelo Jagot cha, to en mana koko manomol. Iwacho ni gwecho mar faras mochiegni tho. Ma kizungu luongo ni the kicks of a dying horse. En gi supporters man mana jokoko. To kura minyalo kwan. Janda go simu ne osiepna moro puonjo nyeri ku en kuyu kabisa. Agocha taketo loudspeaker nyise no die kadwa ni nyisa ne kiki wachna ka gima nosiepni. Wachna nena kaka ja Kenya. Gweng'i kanyo wachang'o. Wacho maber ni ondiegi ka to ne en UDA kech ng'acha nochako wuotho chon. But kaluwore gi sani to Azimio osekawo chuny ji mathoth. Dhano oseneno kuma piny osechope gi kuma piny oaye. Ma ging'eyo ng'ama osemiyo piny obedo moriwore kama. Ok ing'e ni weche mag kuo moko mikwala kwala pes jopiny aoyaye emomiyo koro Kenya nitie kama ochope. Ma koro nyo chopo kama koro ji ok nyaka mana yudo mana mafuta. Nikech piny oseridore. To gik makelo magin kuo mag pesa. To gisefwenyo ma gineno ni jakuogni ne en ng'a. En mani pok omake lakini ging'eye. Koro gichich. Kendo giseng'eyo gima en. To ng'ama nyalo gologi e tabu magin go gisani bende giseneno. Koro piny oselokore. En mani piny pok omako mach. Amen dhi mbele ka. Onjelo Jago dhi mana gi ng'wech. Kowuok odhi mana cho. Odhi e got. Onge wache, adwaro mondo mi wachnwa e dakika motigo goni. Ang'o momiyo Sarang'ombe en kama wiji tekie, e kama lweny te tugore, e kama gimoro amora itime gi thuon. Ae koro kwa jogi e kiombulu e dakika modong' ni. Kamera ni en kamera mari. King'iye tir, kiloso kod jo Sarang'ombe. Adwaro mondo ilero ne wechego. Ae koro kwa gi ombulu. Ang'o momiyo Sarang'ombe kaendi nyaka lweny bedie. Ka gin gik mawang' to wang'o mana kanyo pile. Ka en fujo to mana kanye moae. Ka en wach matek to kanye miyude. Sarang'ombe. Ae kwa ombuchi to walor chenro. Koro Sarang'ombe ka. Sarang'ombe gimomiyo gima chalo kamano timore. Ok ing'e ni kedo mar lokruok mar Kenya nochakore gi Raila. Gi jogene moko achiel ariyo adek. Jomoko no join mana gi kore, dhano noluor, dhano nolokre ngori.
To kama ne Raila nitie manogoye tach ne en Kibera. To Kibera kuma joluo ogoye tach bende en Sarang'ombe. Koro yudo ka jogi osebedo e kedo kuom higni mathoth. Kedo ne lwenje ma baba osekedo, jogi osebedo ka wuotho gi baba e lwenjegi. Nitie mang'eny ma osenindo ei kedogo, nitie mang'eny ma bende nigi songa, to nitiere mathoth ma bende pod neno kaka pod aneno ni, kendo pod gintiere. Koro yudo ka e ngima ma gidakie, are ne gichak dak kuonde ainago, yudo ka kedo ema osebedo kuom higni mathoth. Ok ing'e ni kedo bende yudo ka mondo lokruok maduong' obedie, yudo ka ok en gimoro mabiro e yo mayot. Obiro e yo moro ma dwaro bende wich teko moro matin. To operation ne chakore kanye gi Raila Odinga, ma en ker mar 5 mar piny Kenya. To Raila ne ni kanye mana Kibera kanyo, kuma ne gigoye buchgi Kamkunji. Kamkunji ni Sarang'ombe. Koro yudo ka nitie jowa ma bende tindo ma kane dongo to neno gigi. Koro gin ka gineno, nitie ma bende okawe e yo moro mopogore. Ne en kedo mondo Kenya olokre. To achiel ariyo adek bende nyaka bed makawo gik moko to loko upside down. Gin koro gineno ni koro lweny ni koro en mar gimoro gi chulo ute. En teko dagole. Koro teko dagole ma onge gima timre ma en mana delo wang' sate. En mana delo wang' sate. Mago bende nitie iye kanyo. Koro gin ma koro giketho nying bedroom kanyo. Mago jok mobalo ma bende nitie kamoro amora kata obed mana Posh Estates kaka Karen gi nitie jok mobalo ma nyaka nene. Koro karwa kanyo ang'enge no biro as a result of jok mane neno gik mane timore to gikawe to giloke gimoro mopogore. Kara koro thuolo tamre, koro kawo thuolo mondo mi koro ilos kod jo Sarang'ombe e dakika achiel. Ne jo Sarang'ombe maneno wang' liech mar Lolwe TV, daher mar kwayou ni lokruok duong'o dhoot. Dhano osebedo ka chandore kendo dhano osebedo ka chiedh nade ka giywak ni gidwaro neno lokruok. To lokruok osenok, oseduong'o dhoot. Lokruok idhi kel gi William Branham Muga, ma nying ma bende ung'eye godo e pap kanyo en BMW, engine mar Ang'ongo. En ema odwar ringo Sarang'ombe kanyo kokelo lokruok mapek higa mar 2022, 2027. Dakou gi muolo mondo usira lwedo ojende wetena, mine to kod jodongo, mondo wakel lokruok ni kanyakla. Nikech kenda kaka ng'at achiel to bedo tich matek. Mana kwariwore kaka oganda to lokruok ni biro neno. Erokamano. Onge wach manendo en kwayo mare okete, wacho ni ok ji te ma gin jo Ang'enge Sarang'ombe en kama omi manoendo batiso mar Ang'enge gi thuon to gi wich matek to gi wich matama kabisa mok tedi chiegi. Mano e kaka ji mang'eny ong'eyo Sarang'ombe. Wacho ni ooyo en mana ni jogi eki nobedo e kinde mang'eny, omiyo samoro gin gi paro machal kamago. Wacho ni ok ji te, nitie ji mabeyo mang'eny to nitie ji matin mok beyo, to mano nyaka bed kamoro amora. Maendi ne waloso kod William Branham Muga, en wuod Kano Kakola, kendo sani endi koro ochuo bandera mano endo mare makwar e gwenge mag Sarang'ombe, ka odwaro mondo mi jo Sarang'ombe ochung' kode e lek mare mar bedo MCA makanyo. Wan Lolwe TV kaendi walamo ne Nyasaye mondo midwachi odhi nyime makare. Ne janeno mar Lolwe TV iwinjo kendi, jatelo wachako luongi kendo kata kisedonjo tiyie imak simu, mano ni gimoko timoga ahinya. To kidonjo to makesi mondo ipare jololwe dogi nyisgi niya icha nayudo to koro singo mana keto e koro atimo gi achiel ariyo adek. Erokamano. Kendo wadhi nyime kod twak e weche manyien, mano e kaka wagoyo kaendi pile ka pile sama chalo kamaendi mar mondo mi koro waket nyong'ong' mondo in iwuon igo kogno jatelo miparo ni ondisore kendo oromo godo kama intie.